Eruru kamano kuom keto Ramogi TV ka chaka weche manyien ni doho ma Mombasa oweyo jaga budget mathuru ka Nyakang'o gi rambun mar $2 kata omenda maching mar 500,000 bang' chwale doho kitude kod ketho 4 mag yudo omenda e yor mibadhi. Nyakang'o yudore kama denye kinde ma osebedo ka oyuak ni sirkal tiyo arietha gi omenda mag jopiny. Jafwambo marwa George Bati miyo waler. Okinyi mar tich ariyo, jaga bajet mathur ka Nyakang'o yudore lweto bila ewi seyo matere nyaka doho ma Mombasa. Ka weche maluore oting'o yudo omenda moko e yor miganga. Jal momako bura Claudia Mweni Mutungi koni e kinde 2019 gi 2020. Nyakang'o ne okawo kuom $29,000 e yor miganga. Nyakang'o bende kaluore kod oboke mar bura odonjne ni ne otayo riwruok moro mar saga maonge kod lesen higa mar 2016 higni 3 kane pok oyier kaka jaga bajet mathur ka. Kethogi Nyakang'o ne okwedo. Kendo jal buche ma Mombasa Alex Thuku owe kod rambun mar $2 kata omenda maching 500,000. I hereby admit her to a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one charity of similar amount. There is an alternative of Kenya shillings 500,000 cash bail. We will mention this matter on 13th of December before this court. Meko mar Nyakang'o nenore kama onjao chuny moko kuom josiasa makoro wuok ka kwedo piny owacho kuom temo meno bada pise mochung' kendgi e pacho ka. E yote mare ogai mar Azimio Raila Odinga okoni meko mar Nyakang'o kobuoge nikech ne giseneno kobiro bang' ka Nyakang'o ne golo moko maling'ling ni piny owacho mar Kenya Kwanza ok ti makare kod omenda mag jopiny. Okoni meko mar Nyakang'o en mana gimi geruok godo mondo yud kaka igole apisi mondo sirkal yud ng'at machielo manyalo kawo kare ma ok bi golo maling'ling kaluwore kod tiyo marach kod omenda mag jopiny e piny owacho mar Kenya Kwanza. Kotudo wachno kod weche mag siasa, Raila bende okone duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho ka EACC ni wi jo Kenya ok bi wil kaluwore kod ler manochiwo e wi weche mag mibadhi. Jatend Kenya Martha Karua okoni meko mar Nyakang'o nyalo bedo ni otenore kod weche manogolo e nyima put mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio Bomas of Kenya, kama ne okoni moko kuom bede migepe mag sirkal tiyo marach gomenda mag jopiny. The exaggerations are in the National Treasury, and let me just give one example. When I was doing the budget for Consolidated Fund Services, this is where my salary is paid from. I found out that my salary was budgeted at 3 times what I'm paid, and it was like that for all the state officers. We found some ambiguous definitions of the loans, and the Treasury could not tell us what really we were going to do with those loans. Karua koni en wich kut ni jal ma ogo oporo ka yako mwandu jopiny ma imako ka joma otimo miganga machal kod mago to winjo maber. Moko kuom jood bura bende odiro kuoyo wang'o gai mar jomin buche ma gikoni tiyo godo e yor siasa ka gikoni meko mar Nyakang'o en bwogo tend joma mine mochung' e yor adier kendo yango e ler ka piny owacho tiyo marach kod omenda mag jopiny. We condemn this action and ask the Office of the Director of Public Prosecution to stop being used to attack and wound out of office other constitutional office holders. Madam Nyakang'o has been saying it. We are mismanaging our finances and we are mismanaging our country. Kakoro en higni 4 nyaka ne yier Nyakang'o kaka jaga bajet mathur ka. Penjo en ni ere kaka ne opuodhe lemono kane en kod ketho, to jotim nonro ne ni kanye mane ok ofwenyo ketho ma ikoni ne otimo e higa mar 2016. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar Kenya Red Cross okwayo oganda jo Kenya mondo